Janeno mar LTN kamoro amora ma intiere, obed ni intiere e gwenge mag Nyanza, Nairobi, gi alwora te mar piny Kenya machiegni ahinya e chenro mar duond joluo. Maendi en chenro manyisi pile pile ni kaendi e kama jaluo e TV mar Lolwe kaendi, jaluo bete kaporo wach, jaluo puonjre, jaluo bende penje penjo, ka bende ma bende wakwedre wawegi ka koro wasiemre kaka joka ng'ato ni yaye ng'ane kaendi ok kama, mae kaka obet. Matiende ni maendi en hosi mar puonjruok, maendi mar oganda joluo. To pile pile wakelo ni jogo man nigi lony mang'eny e weche ma opogore opogore, jogo man gi sigana maber mar puonj, sigana maber maneno mar miyo wang'eyo e gik mang'eny ahinya ma samoro nyalo bet ni ok lernwa kaka oganda. Nyinga en Nick Okelo ma wuod Okelo. Machiegni ahinya kawuono ni endi an gi wendo ma migosi. Wendo ma kawacho ni migosi to tiende en ni ok en wendo machal gi welo moro, welo moko mosebedo go kaendi. En wendo ma koro orwako ogudu mar piny Nyakach. Kama wabete ni endi en piny Nyakach Nyabondo. Maendi en God Mesa. Kawuono ni endi atimo limbe e dala mar Ogai mar gweng' Nyakach mangima. Abiro miye thuolo komondi kapok wadhi matut ahinya mondo olerwa to nyinge en ng'ano, owuod Nyakach kaendi makure, mondo onyiswa ni to koro kondo mane ma orwako. Amosi ahinya jaduong'. Amosi ahinya. Eh, ber berruok. Ber ahinya. Eh. Arwaki e dalana ka. Erokamano. Eh. An bende amor ahinya bedo e dalani kaendi kawuono. Kendo gima duong' mamora ni achopo Nyakach God Mesa. Nyabondo keyo. Nyabondo, iluongo Nyabondo keyo. Nyabondo keyo. God Mesa olworore mang'eny oting'o Kuguta to oting'o Kajimbo. Omiyo kama ibiro no kiloso maber tiponi adhi Nyabondo keyo. Nyabondo keyo. Adhi Nyabondo keyo. Keyo gini e gweng' ma koro ubire ni e, ne nitie yien mane oti machon mane Nyasaye ochweyo. Keyo gadugo, naneno gi seme bende. Koro oganda, community ma wantie kama koro ibede ni e, koa mana kama ae malo korgi e no. Wan gi yien mane oti kende ni keyo kod adugo. Koro omiyo marwa ni nochak ni adhi Nyabondo keyo. To gimedo gichako giloso wiye matin ni keyo nyadundo. Keyo nyadundo. Eh, iwacho mano tikele akela nyaka ira ka. Oh, koro maendi koro en keyo nyadundo. Eh. Adonjo ei Nyabondo keyo nyadundo. Very good. Mano iwacho ma maradadi kabisa kama intie no. To jaduong' chaknwa gi nyingi sani ma koro wachopo e dalani kani endi mondo wang'e ni to koro wantiere ka jaduong' ng'ano kuom sani. Ah, an Ogumo Opiyo. Opiyo en wuod Owuor mane jaduong' mane oyudo piny Nyakach. Owuor ne en wuod Kerera Muga. Kerera Muga ne wuod Owuor Ogono. Owuor Ogono ne wuod Odul. Odul ne wuod Omolo. Omolo ne wuod Agola. Agola wuod Omolo. Omolo ne joa Sudan ma milambo e alwora mar Agoro Hills e kinde mar 1014 32. Gima ne miyo gidar ka gia mane Omolo Johannes Sudan ma milambo e alwora mar Agoro Hills, ne gidwaro piny malach. Piny minyalo pidhe jamni, piny ma ji nyalo pure, piny ma nitie pi maler ma ji modho. Sama ne gidar ka gia e alwora mar Agoro Hills e Sudan ma milambo, jatend joluo mane nitie miluongo ni Ramogi Ajwang' ma wuod Podho, ma wuod Podho Roma. To Ramogi Ajwang' kwarwa ma nomako joluo duto, joluo duto mane wabiro, kwarwa en Kwarwa mane omakowa wan joluo duto kama wantie kanyo. Lisana Lakuru Kuku Lubanga. Lakuru Kuku Lubanga. Ma en yo momako oganda luo duto mane Western Kenya, Acholi kod Aluru. Magi e kama oganda joluo nitie. Omiyo sama ne wa a e Southern Sudan, ng'ama noritowa Ramogi Ajwang' muwinjono ne en e ker Ramogi Ajwang' mane orito joluo mane obiro e Western Nile. Oganda mane obiro e Western Nile ne gin Acholi kod Aluru. Acholi gi Aluru ema omako joluo duto ma Kenya kod ma Tanzania. Wan kane wabiro mwa a e Southern Sudan ne waluwo hoho mar aora Nile. Ne wawuotho kaka oganda. Ka wawuotho, oganda mane omako ne iluongo ni Jokajok, Jokajok mar adek, Jokajok mar adek, mieny mar ang'wen mar Ramogi Ajwang'. Ne wawuotho mwabiro mwabiro milambo mar Uganda e milambo mar aora Nam Kyoga kod Nam Albert. Oganda Nyakach Jokajok mar adek. Ne wabedo gi oganda, wadhi wayudo oganda kuno miluongo ni Achol. Achol gi ne wadak godo kaka Jokajok mar adek, to Achol ne ok wawinjore go. Kane ok wawinjore kod Achol kaka oganda, ne wachako waa e alwora mar Lake Kyoga mwabiro Lake Albert kwaduogo machiegni milambo mar Uganda. Kani kane wachope e kore ka waromo kod oganda machielo iluongo ni Kadhola. Kadhola gi ne wacho dholuo. Kadhola gi wabedo godo kaka joka jok mar adek manoa Southern Sudan mwaloso oganda miluongo ni Padhola. Kane wan Padhola ka to dak ma winjruok otamore, ji gore lek, ji dwaro lowo kama duong', kwe onge. Omiyo sama ne wan ka gi joka Padhola gi, Ramogi Ajwang' nofwenyo got Ramogi man Imbo. Ka Ramogi Ajwang' nofwenyo got Ramogi, to joluo duto manoa Southern Sudan mane okere e piny, ne wadhi got Ramogi mwabedo got Ramogi. To noger dala moro got Ramogi miluongo ni Nyakach. Dala mane oger e alwora got Ramogi iluongo ni Nyakach ni en dala mane joluo duto mane joma norwenyo mane bayo mane odhi kuonde moko nobiro ma gidake kaka oganda. Alwora got Ramogi iluongo dalogo ni Nyakach kod Oywa ma wuod Agola. Kane wan ka, ogandawa ma Nyakach ne ok mor gi kama gibedeno. Ne gichako wuoth ka gia alwora mar Got Ramogi ma gidhi Imbo. Gia Imbo gidhi Uyoma. Sama ne gidhi Uyoma, ruodh Uyoma ne en Mboga to ruodh Nyakach ne en Opombi Radier ma kama ne wantie no ne ok luongwa ni Nyakach, ne wan joka jok mar adek, joka jok mar adek in bracket Nyakach kiwacho mano. Wabedo Uyoma ka, ka winjruok ok obede maber gi jo Uyoma. Ji gore kiny ka kiny. Chieng' achiel joka jok mar adek ogore gi jo Uyoma ma wapeyo dhogegi ma Mboga ruodh Uyoma obiro wuoyo gi ruodh joka jok mar adek Opombi Radier ma wuod Udul moduoko negi dhogegi dhok mane gipeyo. Kane winjruok maber otamore Uyoma ka, ne wadar Uyoma wawuotho wadhi e alwora mar God Huma. E God Huma ka ne wadhi e chula miluongo ni Chula Rabuor. E Chula Rabuor ka ne wadak e oganda maduong' mar joka jok mar adek moting'o dhout Nyakach ochiko. Wabedo ka kwe ne onge. Wabedo ka to wadwa dhi kanye? Ka yowuotwa dok kendo Asembo chien tinegogi. Ka yowuotwa dhi e mainland giwuok oko ni mondo gibi gikend milambo tinegogi. Jodongo nobedo piny. Sama ne wan ka e chula, ruodh joka Jok mar adek, Jok, that intonation nyalo kelo miero, ok jok, joka Jok mar adek. Jok. Yes, kwarwa. Iluongo ni jok ok jok. Ah, ah. Wan joka Jok mar adek. Ne wabedo ka, ka miero, ka ji ok winjre maber, ma wach nobedo matek kama ne ok wanyal bede. Ae, to jodongo ng'ado wach ni ka chal kama watimre nade mondo wabed mang'eny. Ka yowuotwa oidho mainland odhi loka koni to kanam negogi. Ka gidok Asembo chien kuma nyocha waaye to inegogi. Ne ging'ado wach ni ji kendore kendgi ma odu ema iweyo. Ji kendore kendgi, mano e bura ma jodongo nong'ado ka un e God Huma. Ka wan e Chula Rabuor. Chula Rabuor. E ok God Huma, Chula Rabuor. Chula Rabuor. Eh. Ma Chula Rabuor ka be ne ugowe. Eh, Chula Rabuor. Wa Uyoma to wadhi Chula Rabuor. Eh, to kane wadwa dhi Milambo. Koro ka wan e Chula Rabuor ka nobedo wach maratego ma kanyo okelo ni wach ngero mantie ni Nyakach onyuolo owadgi ma wang'e kwar. Nyakach onyuolo owadgi ma wang'e kwar. Tiende nang'o? Mano kane joluo oseko jodongo oseng'ado wach ni Koro unyuomru. Wakendore kendwa. Ma udu kende ema iweyo. Kamano. Koro omiyo joma nyuol Wach mana mar jaruo matiende ni koro nyar owadu inyalo kawo. Awach ni nyar wuonwa machielo anyalo kawo. Kamano. Ma odu kende. Ema iweyo. Ema iweyo. Koro omiyo ing'e ni remo ni biro bedo remo achiel. Emomiyo Nyakach onyuolo owadgi ma wang'e kwar. Iwinjo wachno kiwacho to koro idok chien to ang'o mane timore ka. But kane waseko bedo e chula rabuor ka, migo nyaka migo joka jok mar adek nokend Kanam. To kelo wach ne joma nie chula ni oo joka nam dwa biro negou. Joka nam dwa biro negou to utim na beduru motang'. Bas to chieng' mane jogo biro koro thuond joka jok mar adek ng'iyo kaka Kanam biro e tie chula. Gitwe yiedhi ma gitweyo moluoro kanyo to giti chula nigi malo. Ka gisetweyo to thuond joka jok mar adek olworogi komachielo to dhi ong'ado yiedhigo ong'ado to ketho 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 to dhirogi e nam. To ka giseketho to gitugo gitugo lweny gi toke komachielo. Koro ka joka nam giringo ni mondo gidogi kuma ne giaye to giyudo ka rwedhi gi yiedhi mane giweyo onge oketh duto. Ne wanegogi, ne wanegogi, ne waywegi koywech. Ma mano okelo ngero moro. Gima nokelo gima ne giwachonwa ni ok gidwar jakajimbo miluongo ni Okita nopidho rwath ni Nyambeja. To Nyambeja ni kane kuombe e chula ka to jokanam ok dwar ni mwache moko nie chula ka ma rwadh gi kuombo to ok wadwar to wato waonge gi gimoro. Wadhi nego gi duto. Rwadhni ema nokelo wach. To omiyo sama ne wanego kanam gi duto mwanego jogi ka ngero biro ni Nyambeja rwadh Okita oolo kanam oko. Nyambeja rwadh Okita oolo kanam oko. Ok opuko omiyo Nyakach onego gi duto. Joka jok mar adek oolo gi oko. Tiende dhi gi cha koro rwath emomiyo oneg gi. Koro joluo wacho ni rwadhno oolo gi oko. Nyambeja rwadh Okita oolo kanam oko. Bas kane mano osebedo to jowa nowuok e chula Rabuor ma joka jok mar adek odhi ma gidak wadak Kabunde mano ero Kabunde Karachuonyo wachak wadhi mwadak kod nyithindo wachak wadhi mwadak Kanyamwa korgi gor joka jok mar adek wadwaro piny kama wanyalo bede. Ma wuoth ma wuoth ma koro ma wuoth mutieko higni adi? Nikech ma wuoth malach ere ma kane ochako Imbo mwaluoro Uyoma mubi Chula Rabuor mudhi nyaka En wuoth manochakore 15 between 1500 and 1800 en ne wuoth ka joma inyuolo tho athoya joma Centuries adek. Eh, joma dongo gidongo adonga kamano. Omiyo ne wawuotho mwadhi loka mwadhi kuonde moko kwadhiyo o wachopo loka milambo Ouko mane koro ruoth mokawo ruodh Opombi motelo ne joka jok noweyo ruoth nowuor Ogayi. Owuor Ogayi ni ema koni nyikwara kwachako go chande. Koro wuor ne bedo gi bura gi jodongo ni to wadhi yudo piny kune. To nojabilo kokawo kemba ne oyugo kama kemba noero en gima jodongo ni godo. Ikete gik machalo ajwa kama tiyugo gi kama tibolo gi piny kamano. Sama obol gi kamano to ong'iyo to okoni ma wacho kama, ma wacho kama, ma wacho kama. Ne gikone gidhi Wagasi. Wagasi kuno ne nitie jabilo maduong' mane dhi ng'iyo ni to joka jok gi dhi yudo piny kanye. Ne gidhi Wagasi to ja Wagasi Wagasi ni kono mane? Wagasi tong'wa kod jo Tanganyika milambo. Milambo kono. Eh, kane gichopo Wagasi to ja Wagasi jabilo kono wuor ni piny mubiro dake ujo Nyakach ni wang' chieng' kind aore ariyo. Pinyu mubiro dake wang' chieng' kind aore ariyo. Kik ukadh ka, kukadho ka udhi Masai ni to Masai ok ohero dongruok gidhi negou duto. Owuor noduogo mowacho ne jodongo gima nowachnegi ni jabilo ma, ma Wagasi okoni giduogi piny ma gidhi dake ni e kind aore ariyo to mana wang' chieng'. Wang' chieng'. Wang' chieng'. Mane wach. Ma e wach maduong' ma koro nidwaro. But ka gibedo kanyo, gidhi Asembo Kanyikela, gidhi jabilo ma Asembo Kanyikela. Gipenje ni to jabilo ma Asembo Kanyikela bende wachonegi mana ni dalau mana ni wang' chieng' kind aore ariyo. Gia kanyo gidhi Kanyamwa ka Gor Mahia. Gor Mahia be okone ni kiki, kik udhi koni, Masai dhi negou, dhiuru wang' chieng'. But kane giseyudo ka wach chalo kamano, to joka jok mar adek ma gin Nyakach dhoudi ochiko gi ne gimakore wang' achiel. Giwuotho kama gidhi milambo, gidhi Gem Imbo mano but Asumbi Teachers College. Gibet kanyo Gem Imbo ka gibede ging'iyo gibedo kama gibedo Rongo, jogi ochako dwaro piny. Ma gidhi Sunika, kia kibisedhi Sunika. Mano Sunika chiro- Kisika. Ero. Ma gichako gibiro ma gidhi kama iluongo ni Ruga. Ma gibiro kama koro wan gi sikul maduong' ma Kisii ma margi mwakwongo chope. Msocho. Msocho eh, Msocho eh, Msocho. Onyonka miwinjono en onyuka. Kane jogo odong' kuno to ginyuolo onyuka to koro iluongo ni onyonka. Kama iwinjo onyonka oaeno mano jaluo. Mano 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 luo. Mano luo ok jaksi onyonka onyuka. Jaduong' jaduong' wach mana mari kendo eh en wuoth mar ria manadi kendo mit manadi. To gigi te otimre ma oganda wa okadhe mochopo kuma ochope ni matinde ni nyaka nitiere. Wadwaro ni mondo wadhi e yueyo to kwaduogo kar onyukano ber mondo ilerwa nikech kisechegi bende wachre ni bende wanyorre e igi kanyo to ok wang'eyo. Oganda Nyakach ni Kisii kaka oganda wa Kadiang'a kawach Kadiang'a kidhi Musocho idhi Oruga i Kisii ka tiyudo ka oganda wa jokouko penda kidhi to mano mano oganda wa kaka wan jokouko niyudo oganda mane odong' kuno gin ne gidong' ka giloko ohala gi kama nitie. Bang'e kane wabedo kanyo ero ma wabedo ka to wadhi Kagan piny Kagan milambo. Jaduong' yiena mondo ang'adi matin. Yes. Ka wasea Ruga wadhi Mosocho biro Kagan. Mano pod en wuodh Nyakache madhi nyime. Adwaro mondo wakaw ane yueyo matin. Nikech ing'e ni wach ka mit kamaendi to igone break matin ae waomo fwa. Wadhi mana yueyo. Wan kaendi gi gima iluongo ni kuku mar wach. Ma kwa iwinjo ga iwacho ni kuku mar wach. Mae kuku mar wach kaka jaluo ma en dhood Nyakachni. Nochandore e thim ka wuotho modhi kuonde ka kuonde. Nonyise ni in kama ibiro yudo ma en kari. En e kind aore ariyo e Wang' chieng'. e wang' chieng'. Kwaduogo kwa e yueyo, mano e wach. Kik idhi mabor, en nonro mar piny Nyakach. Wantie kaendi kod eh, kanyalo wacho nang'o. Mano gima nitiere e wi ng'ato mok ondiko be ok osomo. Awuoro piny. Kik idhi mabor, wan ogai mar Nyakach. Miyo wechegi te kuku gi koda ka tiendgi. Ogai mar Kadiang'a e piny Nyakach. Ogai mar Kadiang'a e piny Ogai mar Kadiang'a e piny ma Nyakach. Dhout, dhout Nyakach 11 nigo ogai, ogai, ogai. Koro in in Kadiang'a. An ogai mar Kadiang'a. Orito piny Kadiang'a moa Wadhadera. Wadhadera ogo tong' Asembo name mopogo. To wachak wachopo go Agai Sundo. Koro okanda Diang'a mobedo ka dhoot maduong' e Nyakach duto. An e ogai ma margi. Ogai mar Kadiang'a kuom Opiyo. Jaduong' Ogumo Piyo oseleronwa kanyo endo en ogai mar Kadiang'a ei piny Nyakach. Kik idhi mabor, waduogo mondo wadhi nyime gi twagni. Pod en mana nonro mar piny Nyakach iluongo ni Oywa Ngori. Nyakach gi un lang'o. Mago te wabiro tiende gimomiyo Nyakaje ni en lang'o. To gino bende wan ji oseme samoro bende wan lang'o, wabende wan lang'o to Nyakach gi oramo ni gin e lang'o. Ogai biro biro thegowa ko nyime kuro obiro biro thegowa. Sani pod onyisowa kaka chakruok gi nonro mar piny Nyakach en ne wantiere kama wacho ni joluo mang'eny ahinya odong' e gwenge mag Kisika. Yes. Ma skul oruga gi Mosocho kanyo endo wacho ni nyaka onyoka, onyonka en onyuka ma en, en nying jaluo Kamano. mok en nying ja Kisii. Yes. Wach mari. Oh, kane wasebedo Kisii kanyo ero to wadhi wadhi e piny mar Kagan. En oganda miluongo ni Kagan. Kagan kane wadhiye to joka jok mar adek ogero dala. Gigo dala maduong' ma joma wuotho gi obede. Ato dalano ne gichako ni Wao Mochajo Lowo. Wao Mochajo Lowo. Koro dalani nobedo ka iluongo ni Wao Mochajo Lowo. Koro libamba moluoro dalani joma welo ochako nying mar dhawo. Mano miero. Ne gidak ka to gikoni ka ok wanyal dake. Kindene mane nitie jabilo mar Gem Asumbi morito nyaka kanyo iluongo ni Onyun wuon Agono. Onyun ni ne okoni jogi nyaka a ka, jogi kwawe ka biro mayowa pinyni duto. Bas Owuor mane jatelo nochako wuotho a Kagan ka. Modok Seme, moluoro aluora Asembo kucha, mobiro abira, mobiro Kano. Obiro Kano kaka obiro to obiro e dala wuoyi mane okwongo obiro go ni Omolo Nyarungu ma wuod Obong'o. Obong'o no to owad Godul. Obiro kamoro iluongo ni Ting'a. Ting'a ni kia aheri ichiko yo Miwani to en kamoro e diere kanyo. Nodhi Ting'a to owacho ne Omolo Nyarungu ni koth biro chwe maduong' to onego iyi moro marateng'. To okone ni ka koth ochwe to oketo imno e wang' aora kama kama pi moro mole. Pi moro ma kia Kisumo to ikadho kama tinde okete factory mar mattress gi aora moro mathin ma iluongo ni Miriu. Ne obedo kanyo to nodwaro ng'eyo ni to ang'o madhi timore. En noseuko kembane ma kembane onyise gima dhi timore. Ka koth nochwe to Omolo Nyarungu oduoko ne wach ni aora nopogore. Aora nopogore diriyo. But wuoro oduogo aduoga piyo piyo to dhi oneno. Aora ma nopogore ni kuom nyawargi ma Miriu ni ochako ni Nyando. E aora Nyando ni. Aora mopogore kuom wadgi. Iluongo ni Nyando. Koth nochwe. Ikuongo wacho ni noyang'o rombo marateng'. Nonego onego iyi marateng'. Ok oyang'o. Onegi to okete duto kama. Onego anega aching'. Onego anega Omolo Nyarungu omiye im onego iyi marateng'. Ing'e ni jobila ok ti gi chiaye mokiko. Mostly gidwaro imbe chiaye marotenge. Aparo ni mano ing'eyo. Kata en rwath to mana marateng'. Mar dilo. But mar dilo kaka iwacho no. Koro ne ka piny koth ochwe to aora opogore. Koro kobiro to koni mopogore ni waluongo ni Nyando. E Nyando aora Nyando. E river Nyando masani ni. Mwaneno ni. Bas to koro yudo ni ka joka jok mar adek oa Kagano biro, gibiro riembo Kano ma weg piny kanyo ero ma gidhi kod pinyno bed margi. E gima aora no onyisogi. Bas odok otero wach ne jodongo. Kodok otero wach ne jodongo, to jodongo oyie gi wachne. Ne ok otim kende, to koni koro wadwa dhi. Kane giwuok Kagan, ne gikawo jambgi te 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 gi gik moko duto ma gibiro ma giluwo Nyakwere bang' Were Jakogweno, Kogweno, Were Jakogweno gi Jabedo Jakobuya ma giluwo mwalo Sango kama giwuotho awuotha ma gichopo Katolo Rai. Ka gichopo Katolo Rai to gidhi gidak ei kind but aora Awach, kind Awach, Onguo kod Awach. Nitie weche ma but Rai ni iluongo ni Awach. To moro ma kia mibiro ayweche iluongo ni Onguo. Awach tang'eyo, Onguo ne ma kia, awach ta, awach To moro tang'eyo. mukadho kapok udhi ayweche do ing'e nyinge en Onguo. En iluongo ni Onguo. But jowagi nodak kanyo, jogi nobeto yawuot wawogi nobiro kaka gintie. Ma gidak kanyo to but gikoni koro gima nitie ka jokimira gi wariembo, wabego gi lweny. Jokimira. Ne gibedo gi lweny gi Kimira mane ji onegore kama lich mokadho. Nokor bilo ma bilo obedo taye ma jakimira. Rwadh taye norado gi rwadh owuor e aora kanyo. Ma rwadh owuor ochuoye moting'e malo to ka noduogo olie piny to tho. But koro nyiso owuor ni ka warado gi Kimira gi Katolo gi to wabiro riembogi, ok gibi bedo ka. But ne giketo lweny no mane wach obedo matek ma koro kama idwa kete wach onge, lweny omoko. To jo Kimira go wacho ni to joma nyo obiro ma kuode gi chieko chieko gi joma wawa wawa gi be riembowa pinywa ok nyal bedo. To ka nobedo to chieng' achiel ka piny noru mane rwedhgi osei to nitie ng'ama ne ratego ne Anyango wuod Kibogo. Anyango ni ne thuon Kimira. Manyango ni nene jorado kod thuon Nyakach iluongo ni Koga Oboro. Koga Oboro. Koga Oboro. Koga wuod Kere Ramuga. Tiluongo ni Koga Oboro kidhi. Mano pak me Oboro be ing'e lumb Oboro. Lum Oboro. Lumb Oboro madongo ma kore dongo dongo keni madongo maboyo. Seme to pok aneno gi. Bas ne girado. Anyango ne jorado kod Koga. Manyango nodiro tong' mochuo riaga mar tigo mane Koga oketo kama opudho to ok onege. Odhi nono to Koga olokore kod Anyango. Okawo tong' Anyango ni manolawe ni koro onege nyawang' ogwal. Koro odwa nege nyawang' ogwal, nyawang' ogwal. To Anyango ywak ni Koga wuod, Koga wuod kere kik inega daketh kari. Thuon koywak ne wargi kamano koro ok inege, iweye. Osekoni en koro inege. But kane mano obedo to Kogo dhi okawo kuon Anyango to okawo tong' Anyango kelo noganda yawuot wao mane obiro gi joka jok mar adek. But jogi no Anyango Anyango wuod Anyango koro koni odhi ir jatendgi mokonegi ni jogi nyaka wapogrego. To miyawa nodagi. Miyo okon Anyango wuod Kibogo ni to wadar wadhi kanye? Ni wadar aneno an e thuonu. Kane koro obedo to miyawa okawo nego dhiang' ma machwe to ng'awo e kor dero. To koni yawuoyi mokoni gin ok gidag ok gidar giwene welo gi piny ochut dheni. But kae mobewa obewa ne odhi dichiel to ng'ado gino to yuch ong'ado to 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 ging'ado ring ging'ado dheni ma gichamo achama morumo duto ni bas. Anyango to dagi an ok acham. Gima nya neno gi wang'a moweya mana gi oweya mana gi herone. But to kane obedo wang'ne ka piny oru kinyne to wuoro opimo piny to ka koth biro to ng'e ni okone jogi ni koth wang' nochwe maduong'. To jo Kimira gi Katolo gi eki wang' gi nidhi lupo nam gibiro we mier nono. Udhi ukaw miegi to uchiny mach sa okinyi ma gisedhi nam. Nogo nochiny mie Katolo gi mach gi Kimira gi duto. Ka gineno ka giringo gia e nam giduogo to giyudo ka thuond thuond yawuotwa obedo piny. Thuond joka jok mar adek ni korgi. Nonego te nyaka miyawa mane thuon gi mane ruodh ginego te. Ma kanyo mane wabede kara kamine ineno ayweyo skul. E skul ayweyo mantie nitie Katolo kano Katolo gi. Mi kikadho rai tidhiye tichako ikadho tidhi kacha. Kanyo ema ne wanego ne wayweyo jogo te paw ngere pap moro mineno bath achich mipidhe michele ma pi jabedene. Mano paw ngere. Dhiang' anyana mot moywe tolo te. Oyweyo ka ywech. Dhiang' anya nam ot moywe tolo te. Oyweyo ka ywech emochako ayweyo sikul. E skul ayweyo kanyo. Kama ne wayweyo kano gi katolo mwaketo kucho. Ma koro nying ma nying odong' kanyo ni koro ayweyo. Iparo historical name kipenjo jokano to gikoni ni ma nying thuond Nyakach manowe wach ka. Bas lweny ni nobedo kamano ma ok otundo ma giweyo. Pod gidwaro ni gidhi nyime, pod gikia kind aore ariyo pod ok gitugo ne lweny. Ae to gikoni kama ji dhi opuk janimo, kama ogere Onjiko Secondary School ema wadwaro mondo wabedie. Koro ema ne yawuot thuond Nyakach gweyo. Wahero loka cha, wahero loka cha, wahero loka cha. Gidwaro thuond rom kama ler. Ema ochako ahero chiro. Mano bende historical slogan mar thuond Nyakach, ok mar Kano. Kama hero nitie kawuono ni. Mano mano sigwech thuondwa ma kata an ka to awachoni. Kata kipenjo jakano to okoni ni mano si ochake sigwech thuond Nyakach mane dwaro negore gi jowa to gweyo nigi wahero loka cha, wahero loka cha. Kane wachno osekurumo ma gitieko wach ma gitieko kanyo ero kama ne gintie no. Wang' wach obedo miyawa gi nego kano oringo odhi godo. Odhigo okadho Nyando ma gidhigo mana nyaka Lela sikul. Ing'e Lela sikul Kopuge. Kanyo mane tong' thuondi gi nitie. To Kano gi Kimira to wacho ni to ka koro kama wadhi kanye? Koro dong' thuond Kano ariyo, Matete kod Kitoto mane ya Sidho koni to Matete ya Ogenya piny kocha. Ne giwacho ni gidhi negore kodwa kama nitie. Matete Matete nokelo Idhi mbele. bino ng'iya naling'. Matete no Matete nokelo wach ma Matete ooro rombo ooro ooro rawo ooro rawo gi yath rawo oringo aringa mobiro onguo malo Katolo ka Irae ka kama jo Nyakach nitie ni ka lang wuoro onego rawo no ong'ondo to gidhi nego jo Nyakach te mawe kama nitie. Ka rawo nobiro, rawo nodhi onindo mana e orundu mar Owuor kama nowuor nitie. To Owuor okone ji ni kik umule, kik umule. Owuor oloko dhochne matete. Okawo nyarombo sibini, oketo yath ei, ei okapu to otweyo okapu e ng'ut nyarombo sibini to gi rawo to siemo rawo dhi to rawo gi ng'wech dok kama tete. To rawo noringo aringa to kochopo to oyudo ka Matete komo tok dala to Matete koneno rawo karingo gi nyarombo e bathe to koni owuoro onega. To kwer mane gi kwer mane gi so manokomo godo nolwar yath machon joluo ne twe yien ema ne gipayo to gikomogo. To kono wuoro nega te kaka rayudhi mane okomogo olwar e tiende mochuoye ma kihondko onego Matete kitote modong'. Koro kosekobedo mano, koro thuondi gi duogo koni to ere kama koro wadwa dhiye? Kama wadwa dhiye, wadhi kanye kama wach nitie ni? Giduogo to gikoni gimako piny koa Unguo ka nyaka thim Waradho. Waradho malo korwa gi Lang'o kocha momiyo iwinjo wan Lang'o. Ne gimako mano to gikoni kama chal kama ok wabi bedo maber. Kano kedo kodwa koa mwalo kocha, Lang'o be kedo kodwa koa Nyang'or malo, koa Koru malo. To Kabondo be nika. Koro ok wanyal konyore. Wachikuru oganda achiel. Omiyo kane gisenego Matete ma Matete osetho, to giduogo Rai ka, giduogo Katolo Rai. To gidar Waradho kama ne gidhi gikete picha gi duto. Gibiro gigero dala Rai. Membi iluongo ni Wao Mochajo Lowo. Nying dala manoger Kagan, kinyalo para. E, wao mane nitie Kagan chande. Oduogo oger moro Rai ka. Ka gigere Rai kanyo to gibede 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 to gikone gidwa monjo Kabondo gi lweny. Piny Nyakach ni ne en mar Kabondo te. Ne onge ng'ato. Koa mwalo kisewuotho piny Nyakach te. Kabondo. Ma kama wantie ni maendi en Kabondo hie hie. Sango Ruta to nyaka ga Isondo. Miriwe mogeng'o koni piny Kabondo. Bas ne thuondi oa Rai ma gibiro gigero kamoro iwinjo sikul moro nolembo Olembo Secondary School. Gigero sikul gibiro Olembo ka to gigoye dala iluongo ni Oringo Lang'o Dala Owuor. Oringo Lang'o Dala Owuor. Koro kane gin kae ni to giling' ka to wi Nyabondo Sigoti ka to lang Sigla modake. Siglai Masai nodak e wi Nyabondo kata kona Nyamaroka to Kisii ema nodake. Mi Kisii niluongo ni Keroka to wan mwaloko ni Nyamaroka mondo confuse the terminology. Keroka gi Nyamaroka. Eh. Koro kane gisebedo kamano to gitugo lweny kod Kabondo mane nitie but Urudi kia Katito tidhi matin tidhi Urudi kiluwo yo mamwalo madhi Eh, Kendu Urudi Bay. Primary School ni kanyo. Ero. Aha. Kae manene koro wach oketo owachne Kajimbo ni un oganda manok dhu mak dhiuru mak lweny gi Kabondo man Urudi piny Anyango Redo kane gibedo gimako lweny kanyo Nyalunya piny Anyango Redo to ne ginego Kabondo ma ok otiekgi duto. Kabondo ochako ringo dhi nyime kucho but Abwao ka koro gidhi yoko lweny kocha. Gibedo ya Abwao kuno to jogo koni jogi nyaka waneg-gi kwayudo piny. Matiende ni koro gidonjo e kind aore ariyo manowachnegi milambo. River Wach man Rai to gi River Miriu man koni. Koro bilo manowa ni thuru ni e kind aore adi? Koro githo e kind aore ariyogi. Koro kae mane Kajimbo chako dhi omakore kod Kabondo e Abwao ka e pawne mane ginego Abwao. Sama itimo mano to thuond Nyakach, thuond joka jok mar adek to luoro malo e wi got kae ni kamoro iluongo ni Luora. Kiwuotho e Nyakach nitie kamoro ni Luora kama ne thuondi luore ka gidhi. To kane Atieno Obira jatend lweny ogo tung' ne wanego Kabondo malit kata an ne litna. Kabondo noa kuno manoneg-gi ma Ne, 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 ne lit ni gini neno ka timre kose koro sigana no donjo ni malit kaka ne imagine githo. gik mane jogi timo. Lit na an awuon kaka dhano man gi remo. Ne Kabondo wanego koa Abwao ka mwabiro kodgi kamoro but Rakwaro skul mane giywak malit kanyo chak ni ang'uom ywak. Kiwinjo kamoro e piny Nyakach ni ang'uom ywak, mano kama Kabondo nong'uome ywak kane nitie. Ma giluwo nyim Rakwaro skul ka giluwo Nyamarimba ma ging'ado Miriu ma gidhi milambo. To Kabondo gin irodho gi arodha, gin ne gionge kata gi thuondi kata gi joma ginyalo, ok ne ginyal gayo lweny, ne ok ginyal kedo. To nyuolo thuondi tek. Ji inyuolo anyuola mon amona ma laye thage ei ot, ok wuog kata oko ka piny otimo mudho. In ibed iwuog oko ka piny otimo mudho, ma thuondi rogo. Ang'a ma thuon? Eh? Jaduong' ang'a ma thuon? Apiri ng'inyi kaminena ni. Kaminena ni. Warad kodi sani kaminena na tini mondo ine wach mapok nineno. Mano koro ing'eni koro wachiko lweny ma Nyakach gi Seme. Ting'eni wate wan lang'o, wewa mondo wawe wach gi kanyo. Bas ne wariembo Kabondo ma piny odong' nono kanyo. Koro wadong' kod Kabondo te odar ka gionge. Koro wadong' mana gi dhoot achiel modong' malo kane Siglai Masai manodak malo Sigoti ka to gi Kisii manodak Keroka Nyamaroka ma awacho ni cha. E Nyamaroka mane wadonjo go kwabiro yo koni. Bas ne en Keroka. Ne en Keroka. Eh, to wan kwaseriembo Kisii waluongo ni Nyamaroka. Koro corrupt the name mobedo Nyamaroka. Correct. Nyaka ji kar ok ujoma ber ahinya. Ujoma No, ujoma wajoma ujoma ber. ujoma ero kor uwero gik mi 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 Ka idhi dine gi onge kor. Nyakach kata sirikal ma Kenya ok dobiro. Awachni. What do you mean? I mean what I say. Bende ing'eyo ni kinde mane idwaro piny sirikal ma Kenya mosenindo Jaramogi Oginga Odinga ok ne tim gimoro ma ok obiro alawo wuonwa Kere wuod Owuor Jabilo bodi ka. Ing'e bodi chiro. Bodi moro ni kama ok bodi Eh, maseme. aluwo aluwo kamoro kama monyisa onyisa nyaka nyaka liend Owuor Kere. Kere Owuor. Kere Owuor. Yes. Eh, aneno aneno dalane. Aneno liel gi kacha cha. Eh, eh. To awacho ni ni onge gimoro mane Jaramogi Oginga Odinga nyalo timo mak obiro ir Kere wuod Owuor Jabilo ka. Mondo ong'adne rieko. Kamano e rieko mane odok ong'ado ne Kenyatta to emomiyo wayudo loch. Weuru tugo kodwa. Makoro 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 iparo Nyakache Nyakache mane okelo loch mane wan wan go sani ni. To donge adier? Iwacho ni joluo okelo tero, awacho ni background. Onge single day, kata mano odiechieng' mane gilokore mane giringo 1966 mane olos chama mar KPU. Jaduong' oringo biro ka. Ting'e gima ne jaduong' ker openje? Ni to mibiro kani, jolweny adi ma in go? To bunde adi ma in go? Nyocha aneno osiepni midwa mipogore Jomo, the late Jomo Kenyatta nobiro mobedo piny bodi ka kong'iyo nam Oginga okele ni kwe kuma riekni duto aye mane wamiye im ma silwal modhigo. To ka koro oweye to jaduong' penjo Oginga ni to miweye ni ipogo bunda adi to jolweny ka ipogo adi? To Oginga ni to kone ni mondo iweye mondo ibende iyud telo bi kisekawo jolweny nus eben bunde bi ikaw nus ebe wene nus koro uchak goru kode. To ne jaduong' okiro bade kama. To kone no oo to ono koro ok tieki we aweya gi e kore kanyo. Ono nyiso ni ok ibi yudo gimidwarono. Kiwinjo jaduong' okoni no oo tiende ni bam iwe wang' yo mano onego iluw. Mano gima koro onge. Onge. Kiwinjo jaduong' maduong' koni no oo ok chak tuom wach moro kuome. Ing'e ni wabedo bas wachno ka nobedo kamano lang'o kod Siglai Masai mane ni malo ka gin wariembo gi mana ok owuoro keto lweny ouko kemba ne mouko uko to kemba okone ni dwaruru dhiang' mane polo onego min mare to dheno nyaka chiwe kod mama miyo. Omiyo chi Ramogi miluongo ni Arua chi Otula nokoni en gi rwath manyocha ne polo onego min. Mane mane inyalo inyalo many mayudi rwath ma polo onego min mare. Moyudi. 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 Mar wachi Otulo kelo rwath. Mar rwath wadhi wanego Naki secondary, Naki secondary school mong'aw ringe ng'ow kama ma ji ochuto chuto chuto. Ma iriembo go Siglai Masai modak Sigoti kod Kisii modak Keroka Nyamaroka mwawachono. Ne kosechamano, jogo nodar kendgi. Wuore e wachno. Maonge kedo. Ah, Kemba osewacho, kemba miyuko kama tibolo piny, owacho wach. But kane mano osekorumo, to Siglai Masai gi wang' ochako chot ni koro dhi nego wuor gi joge te Sango. Sango Rota. Sango Rota. To wuor nouko Kemba, to Kemba kone ni joma ne ginego chieng' mane koro ji omoko oringo lang'o dalo wuor, mane gichot gotieno, mane thuondi okawo wuor odhi okano e bur awuor okano wach. Kamoro iwinjo nokano wach. Kano wach no nodhi okano e thuondi. Ne thuon koguto iluongo ni awuor nogero a fort. Fort kawachonu e kisungu to uwinja better than kawachonu noinga. Eh? Afote, afote en kama Olworo gi ochiel moluoro gi, gi gik moko duto kama. Kaka Fort Jesus iseneno mwalo kucha. Bas lang'o nowuok ni dhi nego waduto te. To nong'e ni ok gibi biro. Kawo ji wiye manyocha ne Lang'o onego, manyocha nokedo ka wan oringo Lang'o olembo ka, dhi dwar wiye gi kuma noikgie mondo okuny e wi bala but kolweny kanyo moluoro. Ka wang' gibiro to gibiro romo gi jogo biro romo kodgi mana koting'o gi lweny, ok gibi biro irwa. Nodwar wi Kisia, nodwar wi Ogodo, nodwar wi Ong'ong'o Rabuor. Noku, mano thuon Kabodho, nokuonygi e wiye ka, ka Lang'o nobiro to Lang'o odhi ochopo to ok kuma gidhiye gikia ma giringo. Koro giluwo wang' ndara madhi Nyakwere madhi loka ka gichopo giyudo ka en aora maonge kuma ikadhogo. Bas Lang'o tur noseng'iyo mowuoyo kod thuon kogweno thuondi maloka ni Lang'o biro tur biro kama ji nitie. Mane Lang'o tur odhi obedo oluwo wadh Lang'o. Ka in Sang'oro Secondary School, got moro nitie kanyo ni God Ondoro. E kind god but God Ondoro no nitie kama ji kadhe to nogo yien piny ema ji wuothe. Lang'o notur modhi kuno. Ka Lang'o odhi kuno to thuondi maloka nonego gi te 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 to thuondi ma Nyakach to odhi oywayo yien mane gin godo. Koro kaka gidhi onge. Kae ema nonego riembo Lang'o to e lweny mogik mane wakedo ma to koro Lang'o modong' andar ndar oringo dhi milambo moko dhi thuchegi. But ka lweny oserumo kamano to wach obiro joka yawuotwa okelo wach matek koro. To piny mwariembe kabondo ni waluonge nang'o? En e kind aore ariyo mane Bill onyisowa ka wan kucho. To koro jodongo duto kowuoro obedo piny gi yawuotwa gi ne thuondi jomokelo piny. Gibedo piny ma giwinjore ni gima wachako pinyni wachake uru dala mane noywa wuonwa kwarwa ogero got Ramogi mane joma orwenyo duto dake e Nyakach. Ok en nying da ng'ato, ok en nying kwar ng'ato. En nying dala mane noywa kwarwa ogero e got Ramogi mane jok mane oke koa Sudan duto nodhi obede kapod ok gichako wuoth kuond ma gidhiye kama ka gi ka. Emi ipenjago ni Nyakach mondo awachni. Koro iwinja ni wang' nachak kodi kucho makeli e nying mantie e Nyakach mineno ni. Wow. Eh, erokamano jaduong'. Adwa ni mondo pod hoja hoja podi. Adwa ni mondo ihoja hoja podi. Koro Nyakach ok noyud e yo mayot kaka iwinje. Ang' noduog iri jaduong'. Nyakach ok noyud e yo mayot. Pinyni nokedne to kedne mok ber berie. Ti gi wach achiel ni Nyakach noyud gi remo. Nyakach noyud gi remo. Kiyudo buga niwinjo ni piny moyud gi remo. Nyakach piny moyud gi remo. Kamano. Koro jo Nyakach mantie kamoro amora ma in e hosi mar pinyni, ng'e ni in nya Nyakach, wuod Nyakach, pinyni noyud gi remo gi kedo malich ahinya. Iwinjo kaka sigande chalo. Maendi an gi ogai mar Kadiang'a ei dala mar Nyakach. Ting'e ni Nyakach kaendi be oting'o gik mang'eny ahinya. Kaendi be nitie gik mathoth ma ka ang' waduogo to wabro dhi nyime. Chenro ni bro dhi nyime kata mana juma manyien ma pod biro. Omiyo kik ibed kod chenro ni mabor nikech maendi kama inyalo yudo e sigana machal kama anyisi onge. An nyinga en Nick Okello, antie kaendi kod Ogai. Ogai Oguma Opiyo. Oguma Opiyo. Ei Kadiang'a, ting'eni Kadiang'a no endo nitiere god mesa to entiere ei Nyakach ka. Koro penjo mang'eny ora ora kaka waoroga pile e mbui Facebook page en Lolwe TV, Twitter handle en at Lolwe TV. Kok kamano ti kod mara at Nick Okello 7 mano Twitter handle mara. Abro yudo weche gi te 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 te, wabro miyo Ogai ka mondo mi omed nyisowa adier manitiere. Kik idhi mabor, juma manyien kwachako waduogo wadhi nyime gi twagni endi en gima dhi nyime.